inyalo agombo ni ka wang'iyo wachni donje chuny wach tir nikech sa wagombo ni ng'ato ka ng'ato yude thuolo mar wacho kaka onene. Linda, thuolo mari. Erokamano. Tabo correcti Martin and Jovian. Jovian Linda, Kisumu West. I'm a social development practitioner and I represent the women of Kisumu West. Wakuodho piny koro nagombo ni watigi dholuo mang'eny. Koro kwa wacho kama warango gik maendelea kendo kalure gi telo ma wan godo Kisumu West kendo Nyanza maduong'. Mana kaka Jimmy owacho sechopo kuma koro jotelo nyaka koro yware kendo nyaka jiwre mondo wane kaka gitiyo. Kirango kaka nyiwa sani kendo mano sekaw mosedhi odak koro e counties mamoko. Luoro sechako donjo ne nyiwa. Giparo ni kendo gima notimre 2007 cha bonwore. Wanyalo kweyo nade chuny nyiwa rowerni wa mokendi areas mag Eldoret nyaka Central ni kik gibed gi luoro nikech political tension to kik wawuondre, tension ni malo kendo joluo ni malo zaidi. Waneno kendo kaka employment mar yudhe okoyudo kang' monego bedni yudo. Yudhe wa odong'. Ji nigi PhD gi masters to riembo boda to timo constructions kuma affordable housing tiyo. To kara tich mowacho ni ntiere gi gin kanye to ng'ama miyowa. Ka waduogo kendo chien ka warango kaka koro Women League mantiere koro e Nyanza kae. Ineno ka mine temo kabisa kendo chuo complain ni Women League mantiere temo golo gi oko to kwa gol gi oko nikech kirango weche mag GBV, SGBV magi gik ma affect joma miyo. Kirango centers mag shelter kata recovery waonge godo malongo lakini kirango budget gigo bedo budgeted for. Ng'amonego bedni ensure ni gigi obedo. Onge gimoro kaka public participation mamiyo waduondwa mondo wanyal kaka waloso. Temomiyo kiduogo piny kiranga diere kuom telo mo wan godo jok mano bedo nominated kalure gi lwet baba kaka nosesirogi. Yudo ni ng'ama winjo kendo winjo ywak jopiny. Yudo ni MCA Raymond Omolo. Kendo yudo ni ka yudhe biro chude gin ka gibo pimonu. Giwacho kaka adiere ka odwok piny orango development orango ni yudhe dhi kanye. To kiduogo chien kirango Kisumu West mato nyaka wachi. Wan gi MCA oktii okalo mane center onyiew njugu omoso yudhe to dhi kuma dhi. To 2027 to dwani wagone kura. Gigi nyaka wawacha diera. Kia kanyo kidho malo maseno. Police do not have peace. We have gangs mabiro. Wan gi gang milungo ni confirmed. To ken mana Kisumu ka confirm ni Kisumu, en Nakuru, en Nairobi, to endelea dongo. Scammers mabiro kaka yudhe. Nikech ango lack of employment. To kidhi kibet gi jopiny giwacho ni afadhali yudhe go okaw pesa jika jikia kamano nikech kirango tich malongo onge. Temomiyo gik cyber security ka no biro mokel malo. Koro wachom kama tije nitiere mondo piny lo dongre. Erokamano. To wami yudhe tich ok wa abuse yudhe. Kingiso youth ni miye tich okikete ni obedo mfwambi koro lui otangoni kuma tissue paper ntie omi savie ipange to mano ja masters waluore uru yudhe to wawinje duond youth